Tend William Ruto kaka jatend piny Kenya, moko kuom jopur yango ni sekta mar pur niang' oseyudo lokruoge mararieya moting'o chulo jopur e wang' saa, miyogi mbolea e nengo molwar kod chiero board matayo sektano. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, jopur niang' go gi jotendgi hingo ber ma giseneno. Achiedh nade mowinjore rang malong'o kaachiel gi geno kod lek ma gin godo ne sekta mar pur niang'. Kuom kinde, jopur niang' mawuok Imbo mar Kenya osebedo kakalo e midhiero mogoyo tach kinde mokalo kamoting'o chudo mane lewo kendo manyap kod podho mag kembe mag rego niang'. Kata kamano, piny owacho mar William Ruto sani koro moko kuom jopur yango ni oseloko siganano e bwo higni 3 kende mar tende. Chiero board matayo yore puro niang', Kenya Sugar Board, jopur lero ni en achiel kuom okenge mongirore e kelo lokruok e tielo mokwongo e sekta mar sukari e kind kelo hola moyweyo ne jopur niang' kod medo kothe manyasani mag niang'. Sugar Act now obiro gi benefits mang'eny ne japur mar niang'. Japur koro sani ok bi puro apura niang' to tere factory kokia ni ibiro chule kara. Sani kibeto niang' itere factory 7 days ibiro yudo pesa ni back. Ma mano nyalo miyo japur koro yud kaka budget gi pesa ne ni kata kaka otero go nyithindo school. Wach Kenya Sugar Board ni nosechandowa kata gi sirikal ma chien kacha to nyocha otamore kaka gini timre, but sirikal Ruto ni to koro bugo Kenya Sugar Board. Wabiro yudo varieties manyien machiek gi higa achiel kende. Asepuro kuom higni mohingo 20. Wago erokamano ne sirikal kuom kelonwa this sugar development levy fund. Fund ni bro support our farmers. Farmers bro yudo pes loan magi bro purogo, miyo consistency and efficiency in terms of weche mag puro niang' bro bedo maber. Wadwoko erokamano ne sirikal kuom kete chik ni japur biro bedo mana gi apex body achiel kende motelo negi kaka jopur. Ok kaka chon en mabwabwenyenye moko ni koni, moko ni koni minyoche chandowa. Jotend jopur niang' bende yango kaka biro mar mbolea ma nengogi yot osekelo negi lokruok mararieya ka keyo margi osemedore nyadidek. Giwacho ni kata mana kembe rego niang' bende tinde rego sukari mathoth mamoko ibi chak tero e piem e chirni mag pinje maoko komesa gima giyango ni ne pok otimore kata matin. Ndalo machon jopur niang' nok yud fertilizer no ne imiyo mana joma puro gik michamo. Omiyo gi sani wang'eyo ni jopur niang' koro yudo fertilizer ma beche ogore piny koa 7,000 nyaka 2,500 e bag mar 50, kendo ma nyomiyo gi sani keyo mar niang' nyodhi malo kabisa ma kata sani sukari manyocha ne jo Kenya oyudo higa mokalo nokadho chiemo sukari ma onego bed ni jo Kenya chamo gi tan metric 4,000 ma koro nyo waikore ne mondo wachak export bende sukari bende kaka jo Kenya. To e keto kembe e lwet ji giwegi osebed ka ikwedo gi moko kuom jokanyo ka kata kamano moko to sire kaka ondamo makare madhi kelo lokruok e yuto kod lwasi mar pur niang' pacho ka. Kaka waneno ka leasing ni ochakore, wan ok waneno ka gimoro nitiere marach ka. Wan wakwayo ni ng'ama omi tich, momi kambi, oriemb kambino e yo makare kendo ket kambino to the standard mar COMESA ma kambi achiel mar niang'ni ogol ethanol, ogolo pepper, ogol fertilizer, ogol cogeneration mondo pur niang'ni. Japur oyud pesa mang'eny kotero tan achiel. Machiegni ka higani pok orumo, dwe mar 11 or 12, His Excellency the President dhi biro e Nyanza ka to moloyo e Central Catchment Area ka mondo launch bonus mar jopur niang' mokwongo, kendo maeri idwa ni jopur niang' oikre kendo pur niang' mang'eny. E wi mano, kopogore gi chudo kod keyo, jopur gi wacho ni pur niang' sani yudo chia kod ndhadho, kendo sani range kaka achiel kuom kothe makelo yuto ne piny Kenya mana kaka majan kod kahawa. Kendo miyo wan wa support His Excellency the President nikech o value kendo recognize sugar industry kaka achiel kuom cash crop ma is recognized e piny e Kenya ka kaka chai to gi kahawa. Kata kamano pod giywago midhiero kaka rach mag apeyni kod wang' mag puothe niang' apoya. Gikwayo piny owacho mondo omigi okumba manyalo geng'onegi lal ma ginyalo yudo kuom masira ma kamago kendo mondo olosnegi apeyni. Being farming en business, wakwayo mondo an insurance firm moro obed in place mondo okony jopur koro kik gidhi asara mar wito gigegi mag ohala magitimo. Feeder roads wa richo kabisa nikech niang' ipuro kuond ma swampy, kuond ma kuondge manyalo golo niang' maber. Onego bed ni joma are responsible onego come in to konyowa loso yore. Gin much more important than any other thing because wan gi raw material and you cannot access it. E sama jatend piny William Ruto ikore mar biro keto e tim kendo biro sidho chenro mar chudo ne jopur mondo gichak yudo omenda mabalang' kata bonuses giko higani. Jopur ni kod geno mar biro yudo keyo mabup pacho ka giwacho ni telo makare kod sir mar sirikal biro miyo piny Kenya neno mit pur niang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.